puonj gi pak. Barada nyiso gi ni ok gik moko te mwatimo gi CDF. For example, e tam na mokalo, nitie barabara mang'eny ma waloso. Barabara mang'eny mane waloso, nok watimo gi CDF. No watimo gi kaluwore gi kaka wapush for pesa moa e malo ka. Sani waloso apani gi chiegni tieke a recording studio mar jothum gi kia choirs gik makamagero nyithindo mantiere gi talanta mopogore opogore mitimo rapogi sani pok orumo. Nye watieko tam kapok orumo. Macha ok watim gi CDF, macha watimo because of lobbying mo wayudo godo gik moko koni. So go yore ng'eny minego godo ginene. En yore minego go apoyo koso minego godo ang'o. Nitie yore mang'eny mobro timo mondo watim godo maendeleo. Koro kik gibed gi luoro ahinya to mana kaka wacho niya. This parliament ok biyie mondo CDF owuog nikech CDF osebedo ka konyo ji. Lakini kata ka ok otimore ng'eni parliament be watimo mopogore gi roles wa adek. Budget be watimo as one of them. So during a budgeting process wabro make sure ni pesa moket for different projects matimo madhi thuchewa kocha nyaka bed ni nyalo tiyo maber. Yeah. Moko kuom gi bende mana gin mana ote mag puoch kod pak ma bende nitiere kacha ka bende giwacho ni gimor kodi. Moko kuom gi bende wacho ni mar mondo mi ichop kacha kapo nono ni ichopo e od bura mar 13 idhi chwala singo ma bende nichiwo negi. Koka mano kada mna tij jood bura bende nyaka bende wawach ni tij jood bura en